Kapod wantiere wechego ma timore Sondu, riwruok mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance wacho ne piny owacho mondo tim nonro mapiyo kaka nyalore mondo mi okaw okang' ne jok masiro tulo manie tong' ma Kisumu County kod County ma Kericho. Kotenle kod ogai mar Raila Amolo Odinga gikoni piny owacho ok nyal ling' thi to jo Kenya negore Sondu. Walter Nyambaga nigi mathoth. Kagilose log tich ma Ramogi Gingo Dinga Foundation maidore boma Nairobi kweth Azimio kone sirikal mondo tim nonro mapiyo kaka nyalore mar kawo okang' mager mar chik ne jok michich godo ni siro tulo ma Sondu. We are demanding investigations to be carried out against individuals who have been implicated as sponsors of the violence. We cannot just sit and watch as innocent Kenyans are being butchered in their homes. And you have noticed, even seen a statement coming from the government. What we are doing here, we are demanding that the government should come clear and make a statement. And even a minister in charge of internal security would have gone to the scene to go and see what is happening. Azimio koni malingling magiseyudo tudo moko kuom josiasa, jotelo kod tulo ma Sondu ka gichayo piny owacho nipo kogolo chung' motegno ewi tulo ma Sondu makinde ka kinde kata timo limbe kono mar kwedo motegno Lweny madhi nyime kind dhoudi. Let's make no mistake. The violence and mayhem in Sondu is not an ordinary disagreement between villagers. Big names are behind this violence. They include leaders and politicians from neighboring counties and in the national government. Azimio kone jodak makuro mondo ket gige lweny piny kendo kigi yeti kod geyor chugo tulo nimar mago biro mana medo mana kelo sige kind gige wegi. Bende gigolo siem ne josiasa madiponi tiyo kod rowere chugo tulo. We urge the residents to put down their arms and to embrace each other as brothers and sisters who have lived alongside each other for years. So adwaro na nyis jwa bene kergi kaw chike lwetgi kech ang'eni nitie joma nigi paro monganyore manyalo paro ni jomoko kamoro kata jwa muwuok Kericho moko be somo thurwa kaka Nyabondo Nyakachgini kergi kaw chik e lwetgi mondo gitim kamano. Mango paro mar joma dwaro nomed tulo mondo odhi mbele. Bende gikoni arita kwe osekethore thurka kendo kweth mag njore mag Al-Shabab mayande onego bile gwenge mag Mandera kod Isiolo to kod mar Okak kama njore mag jokuo mag dhok otime sidi. Al-Shabab is having a field day killing our people, including soldiers in Lamu and in far-flung areas like Wajir and Mandera. Insecurity also continues to rage in sections of the North Rift, causing significant pain and loss of life. The government is asleep when Kenya is burning, and this is not right. Walter Nyambaga, Ramogi TV.